Ng'anyo mar lakteche odonjo odiechienge mar 12 nyakoro Ramogi odiechienge mar 25 dwe mar 3/2024 chenro mar oimore waikoni kuku mar wechego kotenre nyaka gi mano mabende osekelo midhiero e kaunti ma Nairobi. Koth maduong' mane ochwe odhiambo manyoro bende osekelo nyaka lal mar ngima. Bende warango ni mago mantiere sectors mopogore opogore kama oting'o mago mag somo kaachiel gi mago motenre kod kedo kod wechego mag njore. Ka bende njore omedo timo ne pacho ka nyakoro Ramogi penjo mathoth medo penjore orwaki mondo go kodi mbaka chenro mar oimore mana kaka pile leo marote machuo kari adeka chonono ka bende hoido kacha live Facebook RamogiTV K bende wantiere YouTube RamogiTV Kenya wantiere X kaachiel gi Instagram duto orwaki pacho kodi mbaka chenro mar oimore to mokwongo magi thuond weche. We keep getting reports, yeah. So I don't want to give a wrong figure. We'll compile. We'll be issuing hourly updates once we've compiled. But for the number of cases we know, they have not yet gone to 10. Ji ang'wen kama oting'o bila chielo wito ngimagi kaluwore kod koth mapek mane ochwe otieno tulu e boma ma Nairobi. Ji adek owito ngimagi e muoch mirutie magawa moro e boma ma Mandera. Baadhi ya wale enforcement officers ambao wanatakiwa kufanya vetting ya bar owners and operators ili wajue yule ambaye anafaa kuendelea ama yule ambaye anatakiwa kucomply, badala ya kufanya kazi hiyo wengi wao wamengeuza ile vetting kuwa chombo cha kuitisha ongo. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC koro wacho ni apisas mag sirikal tiyo kod lweny mar thiro kuong' bandia kawasoya kuom johala. Jaloko maro en Wilson Ochuka en sadek nyakoro Ramogi e wang'e maeno imore nyinga Lydia Okeyo. Machiegni jang'wen oseyangi ni owito ngimagi kaluwore gi koth mapek manyo ochuti no manyoro e kaunti ma Nairobi. Koth bende no kelo kethruok mar mwandu modhuro ka jowuoth no bedo kod midhiero bang' koth no kelo ola mapek mano odi na peni mathoth. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kwa oganda modakie kuonde ma ola nyalo muomo mondo mi odar e kinde ma bad migawo marango chal kor lwasi oyango ni koth mapek no igeno ni pod biro medo chwe ahinya to e dwe mar Ang'wen. En koth mapek manyo chwe e boma ma Nairobi kod alwora mare, koth mano kelo midhiero ne jodak ma Nairobi kendo kelo tho mar ji ang'wen. Achiel kuomgi en obila mong'ere kaka David Chesare mano owito ngimane kinde mano otemo raso ji ang'wen e tesen nyamburko mane chuny boma ma Nairobi. Koth mapek no kelo lal kod kethruok mar mwandu ka thoth apeni manie boma ma Nairobi ne ok kadre. Weg nyamburko no bedo kod midhiero ka moko kuom nyamburko go nokwame pi oula mano opong'o thoth apeni. Apaya mar expressway ne midhiero kwako ka pi oula no opong'e ka moko kuom nyamburko no kwamo kendo ne ok nyal kadho. Apeni amoko manoyudo midhiero ne gin kaka apaya ma Jogoo, Bunyala, Baricho, Ojijo kod Peponi. No one dumps on the expressway. No one clogs it with that. So I think it's just a capacity issue. You know, design engineering will tell you that you design it based on the average amount of rainfall you get. And if it increases a bit, you know, the kind of rainfall we received is not normal, you know. And so many times you will not spend billions on providing extra infrastructure for something that might happen once or twice a year, you know, while they're competing needs for those resources. Kambi mar karatasi products mantire Mbakasi en achiel kuom kembe manoyudo midhiero ka ola no muomo moketho mwandu manego gi odhuro ka kambi no lor are nyoro kendo jotije maromo 300 nochuno mondo mi odog pacho. Our walls are gone. 3 sites have gone. There's a wall where we are standing at the far end, which is now open to the public. As there was attempted looting in the morning, but we called police who came in good time. We've got a wall neighboring on my left. One is a major safety issue for staff. It's also a risk for us because we're inviting looters with such a thing. Manager mar kambi no Seotend County ma Nairobi kuom rem ya odundu matero pi e kinde ma koth mapek chwe kendo rem golo taka madino odundu go e boma no. We need the authorities to come in and take a decisive decision on this river
and the dumping of which is happening along the river needs to be dealt with. People who have encroached into the river, they need to be evicted decisively. MCA makileleshwa Robert Alai mane watu akgwe yorusimu yangone ute mane ongediro mbilo na chiel koreu oketoreka jopuonjre yo manori ko ya school ne pio yuero kendo nyaka sani podi manyogi. Koth mapek no familia mohewa 1,000 ma onge kuonde jot bang' kod no keto kuonde magidakie ka gavana ma Nairobi Johnson Sakaja koro kwa oganda modakie kuonde ma oula nyalo kelo midhiero mondo mi odar. We keep getting reports, yeah. So I don't want to give a wrong figure. We'll compile, we'll be issuing hourly updates once we've compiled. But for the number of cases we know, they have not yet gone to 10. Sakaja gomos ne familia moyudo midhiero kaluwore gi kodno komedo ni tend county no oseketo kenge buora mar chwalo kony ne jodak ma Nairobi manoyudo midhiero ka gitiyo kanyakla gi Red Cross kod bad migepe mamoko mag piny owacho e chwalo kony ne oganda. Tumeongea na viongozi wa Nairobi, the leadership ya assembly, MCs wote wamepata ujumbe ambao pia wanapea leadership every ward ambao kuna issue, tunaangalia priority, and so we'll be able to, because it's an emergency, lakini tuko na matumaini ya kwamba hii itakaa siku nyingi. Bad migao marango chal kolwasi owacho ni oganda obed kod ikruok makare kalore ni kod mapekno pod biro medo chwe ahinya tedwe marangwen. What we have observed that started during the weekend is going to continue. We expect a break on Thursday, and after the break on Friday we expect some parts to pick up again and to continue. We are expecting that it will last the season with the possibility of going into June for some parts of the country, especially the western parts, the central parts, but more distinctly over the coast. Jiadek onegi kama moromo aparo yudo hinyruok kendo oringwe e othieth maduong' e kaunti ya Mandera e monj mar miruti ma ichiko e bulo ma ichitno tim kod kweth njore e magawa moro e boma ma Mandera. Kaluwore kod ler mogol, miruti no nomuoch kar saa 4:30 e magawano ma jopiny kod obila thoro dhiye. Report ma obila yango ni joma no wito ngimagi oting'o obila achiel mar apaya kod jopiny 2. Nondo osechaki kod apisa mantiere kod lony e weche miruti mar yango kit miruti ma kamano. So far we have lost 4 people. As I've said, 3 officers, 1 civilian. A female lady was working in that fish. The water has blown completely, and we suspect the IED was placed at night. We call upon our security agencies to do thorough investigation to make sure we get the culprits, those who are behind this incident. Our people are peaceful, but few culprits, criminals are living within the society. Our town has been peaceful. Our security team has been doing a good job, but this cowardly act has just happened in this holy month of Ramadan, where we are supposed to be in worshiping Allah in peace. We really felt it, and inshallah we're going to do all our best to make sure that such incident will not happen in collaboration with our security officers. Jonjore makuo jamni onego ji 2 kendo weyo ji 4 kod hinyruok marach kinde mane gilago jamni e gweng' maparo mantiere kaunti ma Samburu. Jarbura ma kaunti ma Samburu Pauline Lenguris okoni maromo jonjore 300 nomonjo ji e gwenge go kendo weyo ka jodak ringo manyo kuonde resruok. Wachore ni jo kugego ne okwalo diek 200 kod dhok 50 matimore kai kaunti ma Baringo. Bende japuonj moro mapuonje KMTC ma Chemolingot e sub county Matiati oyudo hinyruok bang' ka jokuo jamni ne ochiele gi magina okinyi ma kawuono e gweng' ma Monoyen. Leo asubuhi kutoka saa 4 wamekuwa na attack kutoka bandits ambaye wametoka Malaso, hapo Malaso Valley, na wamepata watu ambaye walikuwa wanajitayarisha kwenda kwa makanisa, wengine wako katika hali zao za kawaida, na walipiga risasi kila sehemu. Watu bandits zaidi ya 300
waliingia kwa community, walipiga watu risasi kiholela kila sehemu, sio watoto, sio wasee, sio wamama, wamepiga hata mali risasi. Na kutokana na hiyo incident tumepoteza vijana wawili. Mali ya mbuzi 200 imeenda kwao, wamechukua pia ng'ombe 50. Sisi tuko na shida sana. Kila siku tu ni maiti tu ndio tunapata hapa. Na tunalalamika kama serikali wako hatuna usaidizi hata kidogo. Watu wanao wale tu. Sasa maiti 2 wameletwa hapa, wengine 4 wamejeruhiwa kwa hospitali hapa. Na bado wengine wanaletwa wanako na majeraha. Sasa tuko na hiyo shida kubwa sana. Duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pachoka EACC koni moko kuom apisa mag piny owacho matimo pedha mar kedo kod kong'o ma ok opuodhi olokore kendo koro choko omenda kowuok kuom weg kuonde math tima koro gikone thiro kenge mag piny owacho tigo kong'o ma ok opuodhi e thur kae. EACC koni thoth apisa matimo magi wuok e bede migepe machalo kaka mano machoko osuru, KRA, duol mar KEBS, obila, telo mar nakada kod apisa moko mag sirikal. EACC owacho magi kinde ma jatend migawo mar Rita Kindiki omako chung'ni onge dok chien e kedo kod kong'o ma ok opuodhi ka nyaka sani oselor maloyo kuonde madho kong'o 18,000 ma chik ok opuodho. Jafwambo mara George Bati nitiere kod ler mathoth kotenore kod wachno. E kinde ma jatend migawo mar Rita Kindiki omedo nyiso chung'ne piny owacho ok bidok chien e kedo kod kong'o ma chik ok opuodho, kendo ni apedha margi pod biro medo dhi nyime. About 95 suspects have been arrested and arraigned in court. We have also been able to seize about 40,000 liters of illicit and poisonous drinks. So that campaign is going on, and we've discussed how to upscale that war. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oseyomoko kuom apisa mag piny owacho kuom loko apedha ne kong'o ma ok opuodhi chumbu margi ka thothgi sani ka omenda kuom weg kuonde uso kong'o kendo weyogi mondo giti. Ugly head, face and the tail of corruption has found its way to the vetting exercise. Baadhi ya wale enforcement officers ambao wanatakiwa kufanya vetting ya bar owners and operators ili wajue yule ambaye anafaa kuendelea ama yule ambaye anatakiwa kucomply, badala ya kufanya kazi hiyo wengi wao wamengeuza ile vetting kuwa chombo cha kuitisha ongo. Kagiloso Kirinyaga, EACC okoni apisa ma orwako mibadhi e chenro mar piny owacho kedo kod kong'o ma ok opuodhi oting'o apisa mag telo mochung'ne choko osuru KRA, obila, duol mang'iyo rang'eny mag mwandu ma itiyogo e pacho ka KEBS, nakada, apisa mag kaunti e kinde mamoko ka osiemgi ni ndalogi 40 koro chiegni rumo. Tume ya EACC inaendelea kumonitor ile exercise ambayo inafanywa na Mount Angels team. Ndani kuna KRA, kuna KEBS, nakada, county government na police. EACC will be taking action against any person who is found to be compromising and sabotaging the ongoing government efforts to eradicate illicit alcoholic drinks from our country. Magi timore kinde ma jatend migawo Kindiki oyango ni apedha no osechako nyago olemo ka nyaka sani maloyo kuonde math 6,500 mane tiyo kod leses margi marach oselor. We have been able to shut down 6,500 premises which were operating with licenses, but contrary to the Alcoholic Drinks Control Act, which is national law and which is superior than the county laws by virtue of our constitution. Therefore, those licenses have been revoked for violating national law. Kindiki bendo lero ni giseloro kuonde uso kong'o mane tiyo ma onge kod lesen kaachiel kod kuonde nyuoyo kong'o ma ok opuodhi bende. We have also shut down 12,150 premises across the country which were operating without licenses from any authority. So in total, we have 18,650 premises that are shut down. We have also shut down, as at this morning, 14 distilleries which were operating illegally in various parts of the country. And we have also destroyed the infrastructure of those breweries to ensure that we destroy the production capability
of manufacturing poisonous substances to the people of Kenya. Kaka yoreno ni piny owacho tieko kong'o machiko kopodho e pacho ka, migawo mar rito golo siem ne josiasa mondo kik rwak siasa e chenrono, ka gikoni onge ng'ata mibiro yiene tayo ohala mar kong'o machiegni kod kuonde somo. George Bati, Ramogi TV. Jachiw thieth mantiere boriruok mar Kenya Union of Clinical Officers obogoriwo rekod jowetegi mag KMPDU e ng'anyo machakre wuok tich ma tarik 3 dwe manyien. Kaka Judith Omondi leronwa, kuko sao sirikal kuom rem keto tim winjruok margi ma higa mar 2017 ma oriwo koda ka jiwo osach jochiw thieth ma jopuonjre motese ni interns. Bero chenro mag okumba mag thieth ma imiyo jochiw thieth kaachiel kod dwaro mamoko. Midhiro maduong' nyalo bedo e ute thieth chakre wuok tich manyien mar tarik 3 poni migawo mar thieth ok bi yie chopo dwaro mar jochiw thieth mamoko manie bwo riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers. Ma bang' jokanyo mag riwruogni bwogo riwore kod lakteche mag KMPDU e ng'anyo. Your government has failed you. Because today, as Kenya Union of Clinical Officers, the Ministry of Health and the Council of Governors has actually forced us to call a strike and to interrupt health services. Sirikal ni gima sefwenyego en ni dhok mowinjo kata dhok mowinjo maber en mana ng'anyono. Koro wadhi chako ng'anyo koya Homa Bay, wachiko Migori, wadhi nyaka Cho, wadhi nyaka West Pokot, waduogo nyaka Trans Nzoia, wadhi nyaka Nairobi. Wadhi ng'anyo mapok odwaro timore Kenya kae. Wadhi ng'anyo nyaka Mombasa kocha chama chako waduogo nyaka North Eastern. Jochiw thieth gikoni piny owacho sedino itgi winjo ng'ur maggi ahinya to motenore kod ongirimiti mane gichuoyie kogono e higa mar 2017. Ng'anyo maluongo ni waluonge kalure gi weche koso winjruok gi sirikal. Weche wa mosebedo ka waloso gi sirikal machiel kuom gen gimiluongo ni CBA. Koro CBA ni ng'iyo kaka maslahi margi mar tich. To ma kot maduong', doho maduong' higni 2 mokadho nowacho ni mondo wadwa bed piny mondo bang' ndalo 90 wabed gi CBA no. Nyaka sani pok otimore, sirikal osebedo ka tero wa koni gi koni. Okinyi ma kawuono jochiw thieth mag interns mag riwruogni ne okawo barupegi mag chako tich e ute thieth. Kata kamano riwruogni pod oramo ni ng'anyogi bende onywando ng'ur mar osara mag interns go magikoni odwok piny. Jowa matiyo miluongo ni interns ma graduate makoro rito timo internship no mar higa achiel, tiegruok mar higa achiel mondo migi leseni. Wang'iyo ni pesa ma nyicho duok gi SRC no ok wane ka wakawe yo mayot. Ma wadwa ni mondo chulgi kako nego beni chulogi e Public Service Commission. Kawuono en odiechieng' mar 12 mar ng'anyo mar lakteche e bwo riwruok mar KMPDU. Matwak margi kod piny owacho juma ma okalo ne okonyago lemo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa mgajuang johera mag Raila Amolo Odinga medo penjo kama ogai mar ODM mar Raila Amolo Odinga nitiere kod gima otimo ni mar pok onene hapia kocha tarik 18 dwe mokalo. Penjo madongo ni dibed ni Odinga ni e pinje ma oko kendo oseto mbulu ne lemo mar jakom AUC. Jafwambo marwa mar siasa Walter Nyambaga ne gima thoth. Mana bang' yudo report mar NADCO mane ochwal nyime kod kamiti mar NADCO tarik 8 dwe mar 3 e kar seche mag odhiambo. Mane otimore mana tok thuolo machuok tok chopo e piny Rwanda kendo bilo wach kod jatend piny Rwanda Paul Kagame. E jumbe 2 bang'e, ogai mar ODM Raila Odinga wachore ni oselale wang' johera mage kendo medo chwalo penjo kama jatelo no nitiere to kod gima otimo. En gi sani ok wang'eyo ni en kanye tang'o motimo. Lepa awinja ni o campaign ok wang'eyo campaign kanye to ji to wan kaka wan joge manyo wafuasi maka watu wanyalo campaign nang'o. An jahera mar Raila Amolo Odinga o kata mana chama. An Raila no kende mahero. But gisechegi kata pok anene anana gi mor nikech ang'eyo ni Raila Amolo Odinga campaign oko mabiro jakoma mar Afrika. Moko kuom johera mage to wacho ni Odinga chal ka gima nie pinje ma oko kendo dunyo rekod setombulu. Wang'e maler no dwaro bedo jakom mar AU to gima ng'eyo ni sani to kwanene machiegni e Kenya ka waparo ni samoro nyaka be no ringe piny mar Afrika mzima. Kalore kod kamiti matayo chenro mag kampen mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, jatelo no chano timo limbe pinje mag Afrika
kendo seto ombulu kuom jotelogo moting'o South Sudan kendo bilo wach kod jatend pinyno Salva Kiir e dwe mar Ang'wen. The chair of the AU is coming up. E dwe mar Ang'wen bende Odinga biro pore piny libamba mar Tanzania mar yudho ombulu mar Mama Samia Suluhu. Odinga bende biro ng'wano ng'wech nyaka piny Djibouti, Ethiopia. Eka dwe mar abich ogai mar ODM biro lwenyo ndege nyaka pinje mag Zimbabwe, Malawi, Angola, Zambia, Botswana kendo lombo jotelo mag pinjego. To pok oyangore ka Odinga biro dhi e pinyno mar South Africa kaluwore kod yiero mochan tarik 29 dwe mar abich e pinyno. Jatend piny William Ruto ma bende siro chenrono bende biro chano wuoth kod Odinga e pinje kaka Ghana tarik 2 nyaka tarik 3 e dwe mar Ang'wen kendo chope pinyno mar Egypt tarik 15 nyaka tarik 16 e dwe mar Ang'wen. Ruto bende biro chope pinyno mar Zimbabwe tarik 27 nyaka tarik 28 e dwe mar Ang'wen igane e chenro mar seto ombulu ne Odinga. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Mko kuom jotelo mag ODM e gwenge mag Nyanza odhi nyime gi goyo debe ne jatend kweth manok od bura mamalo Pio Wandai kaka jal moro more gi kao Raila Odinga kaponi oyudo lemo mar jakom mar tend riwruog pinje Africa AUC ka gilose gwenge mag Gunja, Jod Burago kotene gi Jared Okelo Manyando kod Samuel Atandi Malego Songa. Jalogo nyiso yie magin go kuom Wandai neta oganda Luo. ODM and National Party chakore Mombasa nyaka Malaba. Kapo nini tiere region man tiere dhano maluwo ODM atamalo 100 en Kaluoka. Omiyo ka jakom wuok to nitiere wach moro manyalo bet ni ng'ato mako. Jaluo ema mako kanyo. Joma bedo deputy omed bedo deputy. Akiani kanyo winjore maber. Okwabika watandi nidhi manyo certificate ne Mombasa. Okabika Wandai nidhi manyo certificate ne Kakamega. Certificate ne mopogo waka uchiwo kako jachiwo cha. Poda racha. Omiyo opero ne Wandai anabiro gi duon Kisumo te kantie ja Kisumo mapingo mano ok ja ODM. Wan kodi joman rem dusichuri gi apati gi jo oganda ma joluo. Mani adiera matie. Omiyo wan gima wa insist mo wacho ni ODM party ni members mang'eny from across the country. To jatend ODM nyaka bed anyuola mar jaluo manya wacho ng'ama jaluo marakwar marateng'. Ima bedo jatend ODM. Koro mgajwang dakan pario banga sadek marotieno chendo eno imorero kamano kumedo kete mana kera Ramogi TV kapo kwa kao yuo mokongo na singo kao pachika cha winje ni inti wacha ngongo tendregi weche gi manyien magi mag oimore. Pastor Collins Odindo wacha no sado ja chenro ne ka entiere e gwengo Makayole e county ma Nairobi wacha ka notio mos ne oganda mathoth mwedo lal mar ngima kod mwandu kutendre kod koth mano ochwe Nairobi ka e hotelo ma Nairobi county mondo mi oketie ikrok maber mano marito jodak ma Nairobi kaluwore negi singo kendo negi chamo marito oganda ma Nairobi. Pastor George Marodi Jesus Fellowship wacho ni kaka pile osechekin kendo gin kanyo gi Madam Vida mar Rodi Primary School gimora ahinya gi chenro mar oimore go mos ne oganda mabiro yudo lal Nairobi gi mago mabendo yudo hinyruok kotenre kod koth mapek. Na eno bende ote mar jakom Gideon Midega nyakwar Dorka wuodo yo mogango kanti Kisumu owacho ni weche gi mag tho koro dwa bedo mang'eny e pacho ka ahinya kendo wacho ni ok wang'eyo ni tang'o marach e Kenya ka to en ang'o matimore. Mano kanyo en ote mar jakom Gideon Midega nyakwar Dorka. Be ano kanyo Mama Sonko Mikae Kiloki owacho ni entiere nyatoto gibedo mos gi wuon par gi Kevin Adada gineno Ramogi TV chenro maro imore kaeto wacho ni ogoyo mos ne jogo mowito wedegi e koth mapek ka bende wuon gi Aloiso Duogi gi Habinga Charo duto okete Ramogi TV dia makawuono ka gintiere gwengego ma Alando. Neno bende ote kanyo mo orgi Rigano Uru kantie Homa Bay wacho ni ogoyo mos ne jogo mawito ngima Eric Odemo ka chunge Kanyamkago ojonja dolo mara yego Pefa Church gintiere godo mano Ben Ongogo
owacho ni owuoro nyaka nene Kenya Kwanza kao loch jonjore otimo newa e Kenya kae mano pache. Nyaringa Alfred kantie Sori Karungu wacho ni sirikal ong'ie kaka inyal tiek weche mag monj ma pacho ka ma osiko timore kinde ka kinde. Karo Jackton Odolwa Odando mano wuod Imbo Nyamonye wacho kanyo ni weche gichopo ne makare gi kanyo gi wuon gi Jackton Odolwa wuod Imbo. Ayano bende Atha Agina Nyakwalarua mano mar Kisumu Tiengre wacho kanyo ni kuong kuma oko puodhi to owinjore orakruok go kendo kedo kabisa. Karo wacho ni kecha gihinyo ngima oganda mathoth e pacho kae. Nendo bende ote mar Ogango Hezbon kantiere Sondo RamogiTV lera hinya serikal otieke kuo jamni madhi mbele mar okak mano pache. Oduoro Olima kantiere Ugunja wacho ni Bungoma weche gichopeo makare wacho ni Jaode Dorin mano Mama Sipo gintiere go kacha gineno weche gi manyien. Collins Otieno wacho ni weche gichopo ne ka entie Nyamonye Karemo Junction gimamako dhoge en ni sani obila lalonge magi manade en gima wuora ahinya. George Benja wuod Kodwogo to wacho ni gima lit en jomoko gombo koth to kuonde moko to koth nege ji jogo mabendo wito ngimagi Nyasaye oket chunygi kamo kwe. Vero Olwacho wacho ni Nyamira weche gichopeo makare wacho ni piny Kenya onego bagalam maduong' ma oriwo mondo mi ji olem weche gi mag tho mondo rume matin. Kennedy Kombimas kantiere e gwengo mag Ruiru bende wacho ni puoch gi pak ni RamogiTV. Makosore Freddy Kouma to wacho ni luonge ni Agabo wuod Minadundo entie Nyamira National Polytechnic kaito wacho kanyo ni habari yo makare min gi Pamela Nyakanti Nyakune got gi nyithindgi kamotingo Austin Jabez gi Michelle giduto gintiere kodwa e chendo dhiambo makawuono. Meno ote mar Edwin Oko kantie Migori County wacho ni Migori County represented kaito wacho ni weche gichopo ne gi makare. Humble Boy wacho ni mark me present haya kaito wacho ni kamoro ni Nyagongo Market weche gichopo yo makare. Jokanam Helio wacho no kaumos uduto. Joash Omondi kantie Kitale beano Geoffrey Omondi Jamaoche kantiere Rangwe Sub County kachiel gi Creole Vintens kantiere Bondo. Nyakwaro Mgajwang mano makagin moko kuom otego mabende waseyudo kae med orogi lai mar ote machuo kare adeka ochieno nono kabende wantiere live Facebook kacha bende wantiere YouTube duto inyalo nene weche gi achiel kachiel wayuo matin pod wantiere kod mathoth nyaka mago moriwo kamago hala nyaka gituke waduogo bandaka machuok maeno imore kikidhi mabor. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna ukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover.
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi Weche, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mara ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni RamogiTV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e RamogiTV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kare jopiny. Magi duto yudore mana e RamogiTV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wuond ma pile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni crackdown. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jachuongolo Joseph Mwenda maong'ere gi nying mar DJ Joe Mfalme en achiel kuom acheja 7 ma ochwali doho ma Kibra kawuono ka itudo gi ketho mar monjo kendo kelo tho mar obila mar Okwach Kich Felix Kelian. Doho dagi yie kod kwayo mar weyo gi Rambun kendo koro gidhi bedo e od ang'ech kuom ndalo 14 ka nonro pod dhi nyime. Acheja go riwo bende obila moko 2 motelo jomak bura ne dwaro ni geng'negi kuom ndalo 21 to kata kamano doho ok oyie kod mano. Your Honor, this apprehension of the interference of witnesses by the suspects is not something that is just come up with, or that is not supported by evidence. Some of the suspects before the court are police officers. So the deceased was aggressive at some of the respondents, and Hadija intervened. This is the police officer. Hadija is the 5th respondent. Intervened to restrain that altercation. Wede osiepe kod jofwambo no yore lamo ne ringre jafwambo mosenindo Rita Tinina. Misa makende ne ringre Rita no bagi kanisa mar Holy Family Basilica. Anyuola kod jofwambo mano tiyo kode no pare kaka jafwambo mano chiwo ngimane e tij fwambo. Kembe mano ndike bende opoye kuom bedo jafwambo mane ogen mokalo. Jafwambo Rita Tinina oyangi ni nowito ngimane kalore kod tuo mar pneumonia motegno. Ringre ne nyocha oyudi hei ode ma Kileleshwa okinyi mar Jumapil juma mokalo. Rita ibiro iki chieng' tich adek e dalagi mantie Narok weyo chien nyathine manyako ma jahigni 8.
could spend countless hours expressing our love for Rita and her extraordinary qualities, but she knew that. But her selflessness will remain a standard we can only strive to achieve. As I stand here before you, I am broken. However, broken things can be mended, whereas the loss of a loved one is absolute. What is remarkable, I find, is Rita Tinina established her legacy just shy of her 46th birthday. To the family of Rita, the Yapan family, to my brother Robert Nagila, and to beautiful Mia, we share your pain and stand with you. We acknowledge today that no words that we speak today will be adequate to take away your grief. Ramogi lal maduong' ne jofwambo omedo kwayo hocho makende kod kwe mar Nyasaye ne familia mar Rita kendo Nyasaye oket chunye kama okwe. Jatend Rita kwe e kaunti ma Migori ochako ayanga chenro mar timo pedha ne kuonde kunyo kod luoko mula maonge lesen bang' jatend migawo mar Rita kwe pacho ka Kithure Kindiki golo chik mondo mi olor giduto. Jafwambo marwa Jo Juma miyo waler koya e kaunti ma Migori. Seche machuok bang' jatend migawo mar Rita kwe pacho ka Kithure Kindiki bedo kod romo kod jotend Rita kwe e kaunti ni ma Migori kendo golo chik mondo kuondego ma kunyo mula kaachiel kod mago miluoke mula maonge kod lesen mondo lor. Jotend Rita kwe e kaunti ma Migori ka otelnegi kod commissioner mar kaunti ma Migori David Gitonga koro landa yanga chakruok mar pedha. Whoever in Migori is doing illegal mining to cease forthwith before we reach them. Again, we are directing that for them to be licensed, especially the artisanal miners. The cabinet agreed that they should be in cooperatives and fulfill the requirements of environmental regulations and also health regulations. So there are foreign investors operating here. There might also be some illegal miners within the county. We'll look for them. Apedha ni biro kalore kod thoge mos biro kanenore e kuondego ma kunyo mula e kaunti ma Migori. E kinde ma dwe achiel mokalo, ji maromo 7 osewito ngimagi e kuondego ma kunyo mula e kaunti ma Migori. Lost over 7 people through collapsing of illegal mines. So we were directed to ensure that we form a multi-agency team to immediately embark on closure of all illegal, artisanal and commercial mines. Report mogol kod apis no mar county commissioner e kaunti ma Migori yango ni kuom kuonde luoko mula malo 100 kod kuondego ma ikunye mula e kaunti ma Migori mana maromo 3 kende e mantie kod lesen. From an audit done over on Saturday, I think there is only 2 or 3 operators or miners with licenses. County Commissioner e kaunti ma Migori David Gitonga wacho ni bedo ni kuonde mula mathoth tiyo ma onge lesen bende koro osemiyo piny owacho ok nyal yudo osuru kowuok e sekta ni. The issue of rampant illegal mining activities in the county which are denying the government revenue. Magi bire kindeno ma jokuny mula e kaunti ma Migori osebedo ka ywak ni kisebedo kod pek edo lesen ka wuok kuom piny owacho. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Obila e kaunti ya Mombasa ojuko nyasore manengone romo siling bilioni 1.75 mano oting kowuok e kaunti ma Siaya gi gari moro mating'o osike. Nyasore no manoro mane tiere kod rolls 3,500 ne chan chwale gwenge mopogore opogore Mombasa magin kaachiel kod Msho Moroni kod Gajoni. E twak gi jofwamb weche jalup commissioner Mamvita Ronald Moyuawi kone nyasore go ne obo maber kendo jago manore no riambo ni en rech motuo. Jatend obila e od bura Mamvita Maxwell Agoro kone gibiro dhi nyime kod timari apedha ne chutho kara ne jogo mosebedo ka timo handiyedhe mameroji mana onegi duto girwakgi e od ang'enge. Ng'at achiel mitudo gi wach nyasore nosemaki kendo ichano chwal e doho. Na bells 35 na kila bell inabeba misokoto 100
Kwa hivyo kwa ujumla hii misokoto vile tunavyoona na ni misokoto kubwa, yote kwa ujumla ni 3,500. Na tunaona kwamba mahali imetoka ili kusafirishwa kuletwa Mombasa imetoka katika kaunti ya Siaya. Imeletwa kutoka kaunti ya Siaya imefikishwa hapa Mombasa, na vile sote tunaona ni kwamba hii yote ilikuwa inalenga vijana wetu hapa Mombasa. Na unaona mzigo kama huu ulikuwa unasafirishwa kwa kwamba ni samaki aliyekaushwa. Operation inafanywa kila siku kila wakati, na zile vifurushi ambayo tumezinasa zote tumeziweka, watu wamefikishwa kotini na hatujalala, tunaendelea na hiyo kazi vilivyo. Records ziko na kila mahali tumeshika doria. Mago hala chenro mar pur pamba e kaunti ma Homa Bay oyudo mijingo bang' piny owacho chako chenro mar pogo ne jopur pamba maromo 10,733 kodhi mag pamba kaka achiel kuom yore mag ting'o malo kit pur mar pamba e alworano. Koth pambago maromo tan 48 owuok e piny owacho mamalo, piny owacho mar kaunti no kod kambi mar Rift Valley Product Limited. Jagoro mongiore migawo ma ochung' ne riwruoge mag saga e pacho ka Patrick Kileme kod jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga notelo chenro mar pogo koth pambago e sto mar pamba mantiere Magari e Homa Bay Town, Homa Bay County. That is going to be dogo because that is what some of the governor Homa Bay County. Mambo ya cotton, Homa Bay is iko top of the list. 2024-2025 financial year, mimi niliweka proposal, nikasema nataka kuweka jina la Homa Bay. It is my prayer, and again continue working with the governor and the deputy governor to push so that we get an initial location ya jinare hapa Homa Bay ya kuserve the counties of Migori, pia watu wa neighboring counties wa ya Kisii. I was surprised to learn that some people never planted the same seeds. Some kept some cages, some also sold whatever they were given. We are not going to give them out until we have the cotton distribution committee that will ensure you have a farm where you are going to plant those seeds. Makwayo farmers, please, wadoguru back, wa prepare our lands, mondo bi wakom pamba. Pamba ni emadi konyo school fee. Donguna eka pinyoridore. Economy raksani sawa. Bad migawo mar omenda sirikal mamalo koro dhi chwalo bilion 7.4 ne counties ma pacho ka mar kedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi e chenro ma osir kod World Bank gi pinje mamoko. Counties koro igeno ni biro tiyo kod omenda go e timo tije maber alwora kaka pidho yien e alwora gi kod mamoko. Mano yainko jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ma olosi romo mano oting'o governors mawuok e alwora mar Imbo mar Kenya mong'ere ni Lake Region Economic Block e boma ma Kisumu. Bende ne onyis governors go ne oneni omenda ma ichwalogo otigo mane weche mag bero lwasi. Today's engagement underscores the unwavering commitment of the government of Kenya to combat climate change and even the effects of climate change, and to reverse these negative effects. The resources will be provided, but please remember, it is program for performance. We want some results. Performance, resources will follow performance. Most of the pollution, from our lakes, from our towns, is all being discharged in the lake, and that's why we have major problems in the lake as a result of that. The way we have moved from the original agricultural production system to our current systems has had a major impact. Let alone the national and county government, each individual Kenyan, even our children, have a role to play in combating the climate crisis. So it's very unique. We have agreed that we are going to work closely together with all the 47 counties, and particularly for these lakeside counties and the support of the German government.
Mega mashemeji wasechopo wakilunu Malaika Musicals Festival Kakamega Edition Janabi Kotene kod Elisha Toto Kaka Talanta Emmanuel Msindi Steve K tokod Harry Richie Dikelunu Banjo Maliet MCs Ogena Koko Jande Komfalme MC Onyulo togi DJ Spy Kenya Chieng tarik pradek dumara deki gane e Kakamega Golf Hotel Parni wan kod mapocho kila aina Donjo Ensling Beach kende regular to VIP and 1000 Kakamega Golf Hotel Onere. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni change. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e RamogiTV. Torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e RamogiTV. Machiegni kendo nyakora Ramogi kamano kumedo kete mana ka RamogiTV wang'io mago mag tuke. Kama tim Matalanta Hela korka jotugo mahikgi ne piny mar 19 kidieny mar yowuowi oloyo tim mar Jupiter Catalunya gondi 3-0 e tuke mag Costa Dorada International Tournament piny mar Spain. Tim no mitao gi kocha Stanley Okumbi no oloyo gol margi mokwongo kokalo kuom jatugo Alex Kipruto e dakika mar 9 kapok jatugo Elisha Nalianya amedone Talanta Hela gol mar 2 dakika 5 kapok jotugo dhi e yueyo. Derrick Okech no medone Talanta Hela gol mogik e dakika mar 44 mano omiyo gi loch e tukgi mokwongo. It's always going to be hard. You know, I'm just joining a group of lads but that I haven't known, but the boys are very welcoming. There's a good team spirit, so they made it very easy for me to come in and coordinate and play with them. Of course, I told them that first I need individual performance of the players, and for us to do that, we must make sure that there's a lot of risk-taking, and I will say that they did it. If you could see both right and left wing and number 10 and number 9, of course there was a lot of combination, a lot of dribbling, a lot of shooting, and that's exactly what I told them yesterday during the training session. And collectively also we need to do a good job, because by the end of the day when there is individual performance, then it comes to collectively, and I'll say that they did it best.
Tim mar Harambee Stars biro rakore gi tim mar Zimbabwe odiochieng' makinye finals mag tuke pinje ang'wen biro bagi boma Lilongwe e piny mar Malawi. E tugo mokwongo tim mar Harambee Stars noloyo jobag tuke gi Malawi gonde 4-0 kendo ng'ado tiko mar finals e kindgi gi tim mar Zimbabwe manoloyo tim mar Zambia e opich achoma bang' tugo no rumo modhi gonde 2-2. Kocha mar Kenya Engine Firat tiyo gi tuke gi mag osiep e loso tim mar Harambee Stars motelo ne tuke mag manyo tiko tuke pinje Afrika higa 2025 gi tuke mag pinje mangima. Tim bengi mar National Bank of Kenya noyudo loch maduong' e tuke mag okapu lig maduong' pacho kae bang' loyo tim mar Zetech Titans points 96-22 e alap manyayo Gymnasium. Zetech Titans nochako tugo maber kendo yudo loch mar points 25 kuom 19 kwota mokwongo kapok jobengi mag NBK yudo loch e kwota mar 2 points 25 kuom 9. NBK noyudo loch e kwota mar 3 points 20 kuom 19 kendo noloyo loch e kwota mogik points 26 kuom 9. E tuke mamoko tim mar Strathmore Sword noloyo Multimedia points 27 kuom 27 e kidieny mar tuke wa Kine. Kambi tudruok mar Safaricom ochiwo sir mar omenda maromo $36 ne tuke mag WRC mag Safari Rally mibiro bagi e gwenge ma Naivasha e kind tarik 28 gi 31 dwene. Kambi Safaricom biro chiwo sir lony manyasani kaachiel gi chiwo tudruok e yor mbui e kuonde duto ma ibiro bagi e piemgo. Tuke mag rally gani oduogo e kinde mag Easter bang' higni 26 kama koro biro miyo johera mag tuke gi thuolo mar yuoro kendo neno tuke gi achiel kachiel. Piem gi oywayo jotugo maromo 29 moting'o jaloch Safari Rally higa mokalo Kel Rovanpera, Elfin Evans, Katsutsa Takamoto, Ot Tinak, Thierry Neville e kind jotugo mamoko. Tim Kenya oting'o derepe kaka Carl Flash Tundo, Karan Patel, Hamza Anwar e kind dereba mamoko. We do promise you that whatever funds you put into this program, we shall treat them with the respect that they deserve, and we shall run this program properly, and we would like to invite you back to that program. I know you didn't speak about it, but we know you have some exciting partnership with some foreign drivers who are going to run in this rally this year. How can we tap into that collaboration that Safaricom now has with these international rally drivers to tap into the rally school that will be launching on Wednesday the 27th? For the last 3 years, since the Safari Rally returned to Kenya in 2021, after a 19-year hiatus, we have been a very big and proud sponsor of the event, with part of our sponsorship really going around what we do, which is connectivity, and sponsoring our young Kenyan drivers, because for us in Safaricom, the youth is a very critical and big part of what we do every day. Riwruok mar jofwambo weche tuke pachoka SJAK oketo kokgi e winjruok mar dhi nyime gi sir kowuok kuom kambi mar LG ma osebedo ka konyo riwruogno e tayo mich mag jotugo masulwe ma dwe ka dwe. E ragno, kambi mar LG ochiwo sir mar $3.5 kuom higa achiel mabiro ka director mar kambino pinje mag Afrika ma Ugwe Dong Wonli olero ni mich ma kamae osekonyo e gero weche mag tuke pacho kae. Moko kuom jotugo ma oseyudo mich mag jotugo masulwe mar dwe ka dwe oting'o Eliud Kipchoge, Aldrin Kibet, Fernando Omanyala kaachiel kod Karan Patel mosenindo Kelvin Kiptum e kind jotugo mamoko. For this long partnership we've had 9 years now, we are just about to sign the 10th edition of Sports Personality of the Month award. So we are very excited with all this partnership. We are looking forward to a more working relationship with you, LG. We've come a long way, and we also plan to make better our relationship to give you value for money. I can proudly say the award has been influential in the recognizing Kenya's inspirational sports personalities. At LG, we are committed to supporting the development of sports and in this country, so as a way of promoting physical and mental health. So it is for this reason that this year we think it's wise to expand
the support our heroes to communities and institutions of the learning as a way of supporting and inspiring a coming sports giant across the diverse disciplines. Kikanye mwatieke chenro maro yimore nyakwara mgajwangero kamano kuom kete mana kai RamogiTV kapoko wadhi aneno ka oguda ka Yesu wacho ni entiere kodwa chenro ka ne gwenge mag Makalda Mines Migori County wacho ni mano pinya yako pindra chiel wiya okay haya nyakwar jamoko oguda ka Yesu ero kamano kuom ote mar Stephen Oginga governor wacho kanyo ni litne ka pinego jopiny to kuonde moko kaka North Eastern to pinyo tuo malich kamacha pole sana anyuola wede kod osiep mag jogo moito ngimagi e masira mar pi man kolore kod koth manochwe kaeto wacho ni Marindi Kanyada Homa Bay dala weche gichopo ne geyo makare gen kanyo gi Meldo Ginga Joakim Owuor kod George Adeso kagintie Marindi Ayan Ben Bella wacho ni Nyandemra kwa Buai weche gichopo makare kata kamano wacho ni weche mag monj mapile matiko timore Baringo ya masani chalka gimo samote serikal tieke pacho kae Peter Obonyo Ariepa wachone koth pek pole kuom jogo mabende oyudo hinyruok Bullfighter Di Bradox wacho kanyo ni entie kumoro ni Pand Pieri haya Pamela Okech wacho kanyo ni entie Kisumu korando gingi nyithinde kamotingo Velma gi Junior giduto gi ket RamogiTV Junior ka umoska nyero kamano kuom ket RamogiTV kaeto Masanga Calvin wacho ni en bende nyadorera weche gichopo ne makare Nyagwala Nyakwar Nyomito bende wacho ni Kagan Kirongo Homa Bay County onene weche gi Samuel Odhiambo Dick kato wacho ni entie Kopanga Border eno Stephen Motiwa mwalimu bora wacho ni Sindo Suba Ginkano gijao de Carol Steve Tiwa kachiel gi nyare Lovelyn Faze Blessings kachiel gi Trevor Mano Favor Otiwa kachiel gi jogo duto magintiere wacho ni gintiere weche gi nyaka ne wachaki pok gi nindo ero kama na nyamwalimu Carlton Japanese Abdul Sutru wacho kacha ni Orianga kindu be weche gichopo makare ginkanyo gi Joshua Ochieng gi Ruben Martin Pius gi Joamo ko Willis Makoro ando bende wacho ni weche gi chopo ne geyo makare no bende ote kanyo mo ora gi Rafiki Nyakwaro Pondo kaeto mako kwa kusore Fredrick Umato wacho kacha ne weche gichopo ne makare ogoyo mos ne jogo mabende wito ngimagi masira no mar koth kaeto Regan Panyako aneni kacha kaintie Bondo Honorable Ayomo Nyawara wacho kanyo ni en bende entiere kodwa kata kamano kwayo lama ne oganda jo Kenya masiche sani chalka gima medore pacho kae Otis Nyakwanyawade bende wacho ni weche gichopo negi eyo makare Otis Ganjo Barober wacho kanyo ni omora ahinya gi weche mag oimore kaeto be aneno kanyo ote mara Otis Tinga Aganyo embendo wacho kanyo ni Rapogi Kanyamkago weche gi chopo negi eyo ma owinjore be aneno kanyo ka Nyabola Peter Nyabola to wacho ni Masinde Muliro University of Science and Technology mano Kakamega Town weche gidonjo negi makare baba ke Shadi kaeto gi Otis Nyakwanyawade kawuono Otis odhuro kae Mary Weyato wacho ni Nyasaye oket chuny Rita Tinina kamokwe kendo oro otego mag kuyo ne familia mar Rita Tinina mabende koro oyudo lal kachiel gi jofwambo duto okwayo kwe mar Nyasaye David Omosh Dave to wacho ni serikal okaw wach koth motegno kendo kiko ganda wit ngimagi kutendra gi koth mabende osiko kachwe pacho kae kato Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni polis motho Kamkunji seche mano temo mondo mi ores jogo owacho kanyo ni kodno ne pek nen koth manyoro serikal mondo mi omanye yore minyal losgo wechego mag ng'anyo bende mondo mi okony e thieth anyate osiptende mago mag piny owacho ma pacho kae Otiato Nyauche kantie Karia Dudu owacho ni en bende weche gichopo ne makare Masia Goyo mos ne familia ma jogi oyudo masira mar tho e pi Nyasaye mondo ket chunygi kamokwe Shem Nyakach wacho ni Mirunga but ogwedhi Masai entiere wang' jowi mar RamogiTV omora ahinya gi chenro Nyakwara Mgajwang Peter Nyadera kantie Nyati kaneni kacha kaeto Ndigo Junior wuod God Bondo iwacho ni intie kodwa kaeto iwacho kanyo ni mora ahinya gi chenro haya
Erokamano nyakwar Magajwang' hote odhuro kae to nikech saa ne okawo daka machoka ndro msang'wen yera mondo wawew gi kanyo. Hello team maduong' mokonyo nao ni weche gi chopo reporters adute counties gi mago mantiere boma kae wagonu erokamano nyakwar Magajwang'. Hello team maduong' mar RamogiTV kao erokamano marwa. Wasebedo gi jaloko marwa Wilson Ochuka ninga Lydia Okeyo. Otieno makare.